Duol makedo gi mibadhi EACC yango ni atamalo 80 mar buche mag mibadhi magiluwo gin mago mamiyo apise ma ochung'ne nyiewo kata procurement e piny owacho. Jafamo marwa Beti Juma miwa ler mar wachno. Duolno ma omi ting' mar rakore gi mibadhi ma okwako Kenya wacho ni apisas matayo chenro mag nyiewo e piny owacho ni opara manyime e jiwo mibadhi kendo kelo lal mar omenda e aguch jopiny. Kaluwore gi EACC, piny Kenya osebedo kalalo omenda bilionde modhuro higa ka higa kaluwore gi mibadhi ma okwako apisi ma ochung'ne nyiewo e migepe mag sirkal kata procurement, mibadhi ma itudogo apisas mag sirkal kod johala. Duolno yango ni atamalo 80 mar buche mag mibadhi magiluwo gin mago mamieno apisas go mag procurement. Gie thuolo ni, EACC manyo chik mar doho mondo mi gimaki mwandu manengone oheo bilion 30 ma ichich ni oyudi e yor mibadhi gi ji ma opogore e pachoka. Josephine Munyi, achiel kuom apisas mag EACC, wacho ni giketo maino mar tiego apisas mag piny owacho gi jokanyo mag board e wi chike mag piny gi kaka owinjore gi tima kare e yor neno ni gikedo chutho gi mibadhi matimore kokalo e yore mag chiwo orak. Other than the enforcement part of it, training lets people know from the forefront what can you do to help the country change this culture of corruption. As a citizen, what is your role? As even a person in the boards, what can you do to help the country? Because if it is the executive cannot be everywhere. And that is why they have board members to oversight these institutions to ensure whatever the government wants done is done in the right way. They are the eyes of the government. Puonj bende ochiw e wi mibadhi mamoko mayudore e kinde ma joket mwandu kata johala manyo orak kuom tend counties. Yeah, how do we curb corruption in the process of procurement? Yeah, when you are even doing the request for proposal, when you are doing the tendering process, when you are evaluating suppliers, at what point should you be able to have integrity as a procurement professional? So that is where we are trying to curb. And even after you have finished the process, even during payment, during contracting, the whole process and the supply chain as a whole, procurement is just one area of supply chain. So the whole supply chain, we are trying to fill those gaps and ensure integrity of our professionals through our curriculum and exam. Mana etiegruok no, gigeto chiwo puonj ahinya ne tend counties e wi yore mag kedo gi mibadhi, mabiro kaluwore gi jotich ma indiko gi obok ma ok opuodhi. One of the areas also that we have been looking, Commission has been also getting in the areas of employment, issues on people using falsified certificates. We have issued advisories both to the counties in terms of the county public service boards, county assembly public service boards, on how they need to address that. And one of them is making sure that the employees they are actually interviewing or they are planning to take, they are actually vetted, submitting the names to the Commission for Integrity Vetting, and also verifying those document certificates from the issuing institutions, which is very, very important. It is something that we are seeing is gaining root in more so in employment in the counties. Mano giwacho ni biro timore e riwruok margi gi duol mar KISEB ma ochung'ne puodho obok ma indiko godo ji e tich. From the beginning we vet whether that person qualifies from the Form 4 certificate or level certificate before we come to the degree certificate. So we take great measures before we admit someone to pursue the qualifications that we have. So of course it is alarming. We've seen people trying to enroll with fake documents. It is something as a country we need to be concerned about. Jokanyogo mane ochopo e tiegruok wacho ni gin kod geno ni chenro magiketo e yor kedo gi mibadhi biro kelo lokruok kendo mibadhi biro dok chien kata rumo chuth. Beti Juma, Ramogi TV.